Obila e kaunti ma Nyamira ogeng'o ne jago moro mitudo kod tho mar japuonjre moro mar mbalariany ma Moi. Nyadendi Cheryl Ohanga nyokwany ka olwar kowuok e od orofa yo magalagala bang' bedo gi budho gi jaherane ma wuoyi gi osiepene mamoko. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Chieng' wuok tich gokinyi, apisa mag obila ma oriwo nyaka mago kwach kich nyochopo e od orofani mar nono wach tho mar Cheryl Ohanga, japuonjre manie hike mar 3 e mbalariany ma Moi manie boma ma Eldoret. Mosenindo Cheryl ma jahigni 20 iyango ni nyocha owuok e kar tiegruogno chieng' ngeso ka odhi limo jaherane ma wuoyi e kaunti ma Nyamira. Lipot lero ni nyocha gibudho kode kanyakla gi osiepegi mamoko 5 e odni masani koro obila nono. Yangore ni nyadendi moro ne ogoyo simu ne jahera Cheryl kendo ma omiyo gwandruok omuoche kindgi. Bang'e Cheryl nyokwany ka olwar ka owuok e gorofa mar 3 kama bang'e chunye ochot ka itemo rese kar thieth. Anyuond Cheryl ywak ni nyargi nonyocha odhir ma olwar ka owuok e od orofano. Wenye walikuwa anatuambia ati alikuja kutoka shule sijui ni jana. Jana alafu huko kwenye walikuwa ni party ilikuwa huko. So I don't know how she came. Vile alikuja hapo, but on Saturday tuliongea na mtoto wangu alikuwa shule. Hiyo Sunday sijui mtoto wangu amepatikana ati Nyamira. Hakuwa mtu hasira sana. Sasa angefanya kitu kama hiyo. Hata hasira yake ingekuwa kubwa sana, sidhani kama angefikia place ya kufanya hivyo. Ringre nyadendi no okane karkano ringre mani hospital ma Nyamira. Mimi ninaomba. Mimi babaka alikufa mwezi wa 2 tisia. They were my joy. Wanani comfort each day kama yeye. Nimemiss a friend. Mwenye ananiamsha asubuhi mama. Usikufe usituache hata kama dadi ameenda. Cynthia Onyango, Ramogi TV.